Source. Nikwara mogi ang'eni sebedo kiparo rinto koro kodhne dhi mbele nyaka karang'o. Duol ma koro chal mar koro lwasi nomiwa report moro kaendi wadhi tang'o nigo. Duol mochung' ne weche mag Red Cross bende nosewuoyo kaendi. Mokwongo achaka nigi wach mar Red Cross. Ni midhiero mar oula magi e counties ma oula osebedo kaenyo 34 kuom 47 mantiere sani. Mier ma oula osehinyo gin ji 25,000 gi 30. Familia ma oula odaro gin 11,275. Puothe ma okethore gin eka 27,716. Report no pok orumo kanyo, ntiere moko ma pod dhi mbele ka ntiere kanyo ni midhiero ji mosetho sani koro gin ji 48. Nyoro ne gin ji 38, koro nyiso ni ntiere ji 10 moko momedore. Ji ma oseresi gin ji 188. Jamni ma osetho gin 4,824. Report machielo ma koro ne wuok e duol ma koro chal mar koro lwasi chakre tarik 25 mo en chakre kiny nyaka tarik 29 nyiso ni koth mapek pod dhi chwe e gwenge mathoth. Gweng ma igeno koth mang'eny gin kaka magi: alwora mar Nam Lolwe, mano Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, Rift Valley be pod nitiere gi koth. Report no pod ok orumo kanyo, nitiere kuonde moko be mantiere gi koth ma ikoro chakre tarik 25 nyaka 29. Ugwe mar Kenya, alwora mar Nam Chumbi, Imbo mar Kenya, Nyandwat mar Kenya kod Nairobi bende. Mano yu kama koth pod bro medore. But nitiere kendo puonjruok mo nyaka kendo wakelni giminyalo timo seche makoro koth nitiere mang'eny, oula bende nitiere. Ma endi puonj mokel gi duol mar Red Cross. Giwacho ni mokwongo gima ji onego beni timo en dar mapiyo kidhi kama ber ma oula ok monjie. Nyiso ni kin kama ora thoro muomo tidhi kama nigi malo matin. Auchiel kende mar pi oromo ywayi, mano inji moko auchiel ma gi dho ngere luongo ni inches. Koro kineno ka pi moro biro mane tiendi kamoro kanyo endo, mano oromo ywayi, omiyo kik item kata kalo. Kata kin gi ndiga, kata kin gi mtoka iwerigo, kata in iwuon kik item kalo. Inji auchiel en gima tin malich, to pi to ringo matek. Koro giwacho ni mano kende oromo ywayi. Pi nyalo ywayo gari sa asaya bende. Sa gari ng'eni kaka medo ringo, pi bende kadhe buoye. Koro nyiso ni gimoro ma dho ngere luongo ni buoyancy. Bro kadho gi gari no ng'wech to gari be nyalo lokore. Koro kik item ni imuomo kamoro ni paro ni gachi otegno ni dwa dhi adhiya imuom. Mano pi bro kadho kodi. Ti gi loth bende e temo tut mar kama pi ogudore. Kineno ka pi moro nitiere asekone ni inji auchiel nyalo kawi. Koro kin gi loth moro timule kama ing'iyo ka be pigno kokadho inji auchiel, kik item. Puonj no pok orumo gi kanyo, wadhi mbele mondo wang'isi puonj machielo mabe kendo gikelo kanyo ni nek sitima ka oula odonje ot. Nikech gima timore dho ngere luongo ni shock. Stima nyalo goyi shock ka pi odonjo kanyo. Kineno ka pi wuok kata gi e socket kata wuok gi malo e wi ceiling board, sitima eme kuongi loro. Kik ichung' riembo gari e wang' oula. Ineno seche miriembo no ka koro koth omaki, koro kik ichung' kanyo nikech pi be nyalo dhi gi mtoka no. Tangi weyni stima ka koth chwe. Mago weyni stima ma samoro nitiere moko ma dho ngere luongo ni live wire. Stima samoro yien moro ogore e sitima olwar, tineno ka waya moro nitiere kanyo, kik idhi kata e alwora no. Stima waya no be werigo, kik item kata mulo. Kik iriemb gari ewi daraja ma pi opong', mano aseng'isi ni gari pi nyalo dhi godo. Ka daraja opong', kik iriemb kanyo. Go namba mar 1199 ka yudo masira. Mano kaka Red Cross wacho ni ka masira moro ineno kamoro ma ji pok obire, to mano e namba migoyo jokama. Koro aseng'e maber ni chenro mar tarik 25 nyaka 29 koth pod dhi chwe kuonde mopogore opogore. Kik item muomo aora, kik item riembe aora. To ka pi odonjo ni e ot, gimikwongo timo mokwongo en loro sitima. Kamano, wadhi yo moro machuok, waduogo to pod weche manyien mabro kelo iri ka, omiyo kik idhi mabor ahinya.